To riwruok mano ma bende ok mar piny owacho mong'ere kaka International Republican Institute kokadhe kamiti margi e kaunti ma Kisumu osingo ni gin kod geno ni yiero ma idhi bagi tich ariyo en mano madhi bedo kod kwe kendo ma oyanga. E twak margi kod ute mag fwambo e chuny boma ma Kisumu kotenore kod jakom margi Kasuku Kalolo wacho ni gisebedo to kod kidienyo opogore opogore kendo singo ni kwe ma bende gidhi konyo e lando. Wacho ni gisiloso kod jo boda boda, jo ohala, jo fwambo kaachiel to kod riwruoge opogore opogore kendo koro osingo mar neno ni weche mag kwe lile ema gisiko ka gilando kamoro amora ma gintiere. Gikwayo jo ohala ma Kisumu kik bed to kod achiedh nade mar dar kata bende koro loro kuonde mag ohendnigi to gidhi nyime go ohala go nikech kwe en gima IEBC assured us that all candidates have been adequately briefed on the procedures. As guided by the election-related laws in Kenya, candidates have been assured that those who garner majority votes will be declared winners. We ask our leaders to prepare their supporters for any outcome because in this competition, there can only be one winner. Sani kendo mapile ni wasebedo koda tich motegno kawamanyo adiera momiyo Kisumu osebet kiwacho ni en nakar lweny pile. Sasa migo lweny mwandu ema kethore, ngima nyithindwa, mondwa kod chuowa ema lal, yorewa ema iketho, gigewa ema kethore. Miyo wagombo ni yiero biro to kendo yiero kochopo odiechieng' mar yiero wasebedo ka wawuoyo kod joma opogore opogore ka kod kacha, waseloso kod jo IEBC, waseloso kod jo media, waseloso kod jo boda boda, wasewuoyo kod jowa ma jo county commissioner magi wanwang'o assurance. Wasebende loso kod jowa malero kaka current governor mar Kisumu Professor Peter Nyang' Nyong'o, waseloso kod the former governor Jack Ranguma, kendo gisewachonwa ni matokeo ma en owuogi ema giniyiego. Nyogi paro ni jomoko ok nyal yienegi donjo kuonde mikwane ombulu kata ma itime ripo, to waseyiere kaachiel kod jo IEBC ni mano ok bitimore. Kumano wan gadiera ni wang'ni kwe nitie Kisumu, ng'ato tiya tije ka en kod kwe. Wan bende wasiro wachno. Miyo dahero wacho ni kik ng'ato ringi, kik ng'ato bed gi luoro. Odiechieng' mar kura idhi go mbuchi, kik igo ng'ato. Ombulu emidhigo ne jok misehero midwa yiero. Kisetieko mano tidog e odi irit duoko. The mandate to ensure the safety of the votes is with IEBC and security agents. Candidates will have their agents confirm results and raise any concerns with IEBC. Voters should therefore trust the mechanism put in place to ensure the integrity of the electoral process in Kisumu County. We urge voters to vote peacefully and react to the election outcome positively.